Maji ni machache. Nochuno obila ma Machakos tiyo kod iro malungo wang' e keyo jo ohala manoriko bago ng'anyo e boma ma Machakos mana ndalo achiel kende bang' tend kaunti nolando chenro mar golo jo ohala mause geng apeyni tok chik. Jo ohala go nodino apeyni gi kite ka gidwaro mondo mi piny owacho ma kaunti no owinj ywakgi kendo opar nyadiriyo e chike manogol go. Chenro buora nobedo kod rochruok kama bende kata nobedo kod rochruok kama bende nokelo lal ne jo ohala go. Jakom jo ohala Gerald Moki wacho ni nitiere romo manoluongi manoyieruokie chikno ka gin to ne ok okaw pachgi. Giwacho ni kuonde ma gitimoe ohala gisebedo kuom higni 20 kata mohewo 20 kendo nyaka ket chenro makare mondo mi giyud kuma ginyalo dhiye. Gavana, ile kitu tunataka ni masaa, atuambie tutakuwa tunafungua kazi saa ngapi. Juu hata kitambo tulikuwa tumeambiwa hawkers wanafaa kufungua kazi kutoka saa 11, lakini kutoka jana wamesema hawkers asifungue kazi, yaani wamemaanisha hawkers is no human being. Tunamuuliza, amesema hawkers wakufe ama ni nini? Wenye wanako nje ya Machakos kwa street ni wengi na ni watu wako na njaa, na ukiangalia Machakos imegrow, tuko na watu wengi wametoka mbalimbali, kila mahali, student wote wako street, kwa street wanafanya biashara. Kwa hivyo sasa, jana sisi wenyewe tulishindwa ni nini lilifanyika. Sisi tunaomba tu governor alienda akaongea nao watu huko kando, sisi hatukukua. Akuje aangalie, aite mahawkers, aangalie ile namba ya mahawkers vile wako wengi, na angalie watu wako kwa mitumba, naende angalie pale sokoni kwa mitumba kama tutatoshea hapo sisi wote. Otherwise angetuita kwanza, ama angesimamisha, angewaambia wangoje aongee na mahawkers wasikize, then atutafutie mahali ambapo tunafanyia kazi, ama atupatie masaa kutoka saa 11 mpaka jioni kabisa, si ukaa hata mpaka saa 3. Na hawa watu wa sokoni huwa wanafunga saa 11. Sasa si tukifungua saa 11 kuna shida gani? Na wao wamefunga kazi.